mano kony nikech ma endi nyiso ni jotiju mosechulo koso podi of course ka pesa onge to timore nade asingeni sani ingeni sani gima timore ni gi introduce system moro machielo okay mar HR to gi finance nika ichulo msara okay tichulo msara madhi ne jatich kapo nitie pesa ming'ade bende ichulo immediately dhi kantie pesa ming'ade madhi kuonde mopogore opogore dhi e SHA NSSF kamano housing levy kamano be nyaka timango be nyaka dhiyo sechego to ngene chon kaontis ne olo pesa mondo chul go jotich kapod girito pesa mondo timango mondo mi obi asto i charge gi pesa moro matin gi the banking institution sani mano ok bi nyalore nikech onge ngama nyalo yie olo pesa machalo kamano okay nikech the interest rate on it dhi bedo mamalo ahinya aso dhi kawo pesa mang'eny mar county okay mano system abe gitemo roll out sani okay to chon ne inyalo chulo mano inyalo chulo jatich net salary mare mar net okay kapod rito pesa mondo bi kosebiro to inyalo kawo pesa manyo obedo deducted mar loan itero mar NSSF itero mar SHA koro sani mare itero okay mano koro sani ok bitimore nikech ibo dwaro mondo county ochul pesa te kapok COB approve your payroll expenses to nyaka ne ni mar KRA ere mar kiango ere kamano omiyo counties dhi na matek molo kaka gisena ndalo mokalo and jotich bende koro nyaka koro ywa soksi malo unless ni national treasury obiro golo pesa consistently okay otherwise counties dhi na matek moloyo. In kaka jatelo